awinje yo makare kata kamano nyakwarom Gajwang' pod iloso weche mag duol abiro bedo katudra gi Chris e kinde thuolo manok. Hezbon achake kodi. Piny owacho osetiyo kod omenda e yo machalo nade kaluwore kode in jalony weche mag ochumi? Aparo ni piny owacho osetemo, ok osebedo kinde mayot ahinya nikech higni 2-3 mokalo nyaka ne wabed gi tuo mar corona, uchumi mar piny mangima osebedo kodok piny. Omiyo yore mag yuto kata nweng'o piny mangima osebedo ka ok ni kare, to piny owacho noneno ni ka ok watimo austerity measures to wadhi bedo gi pek mbele ka. Omiyo budget mokwongo kane oyier ker William Ruto nowacho ni gigolo bilion 300 mondo mi ne gine ni to ere kaka ginyalo neno kuonde ma ging'ade budget. Mano ne gitemo to nokotii ahinya. Ka wabire budget mane osom dwe mar 6 ni en ni koro waneno ka nitiere kuonde mosekete oduok chien budget ahinya weche mag wuoth mag jotich sirkal, wuoth madhi oko. Aparo ni e yo makende nitie kuonde ma mano osetimore maber, to be nitie kuonde ma ok osetimore maber. Waduto wang'eyo ni gisani wan gi duol mar neno kata nono weche makelo kwe ma dialogue madhi nyime Bomas, ma bende nigi meke ma kamoro ne ok ochan, to nikech piny nyaka bed gi kwe, magi gik mane koro ne onge austerity to koro neno ni nyaka koro kete mondo mi wabed gi kit gi piny man gi kwe. Kech sama ji nie ndara cha to bede gik makethore ng'eny, so chuno ni kata ne koro wane austerity measure ko ni ka to koro wadoge piny matin. Omiyo emergencies nyalo wuok, to kuonde mang'e ni pek nitie en ni konchiel migawo mar sirkal wacho ni waduok budget mag jotich sirkal piny, gik magitimo, wuodhe magidhi ka gi kacha, chai mimadho, to wachore ni bende wuodhe moko be nitie mochuno manyaka tim ma kamoro ne ok ochan ni nyalo bedo kamano. Ahinya wuodh ker gi wuodh jalup ker ka gidhi e pinje maoko e weche mag nyayo dongruok. Adieri kinono gi matut gin wuodhe mabeyo, to kamoro ber gi ok nyaneno machiegni, ma kamoro bang' higa 1-2 eka koro ber go chako neno. Wabiro bedo kwa tuwa kaluwore